nikech ang'iyo gi duol. Koro duol mochung' ne rango weche mag wuoth pacho ka endi NTSA okwa mondo were gi wach mar apedha ne weg matatu, to kar mano gidhi mana nyime gi chwalo puonj ne ji matiyo gi apaya. Magi ne owachi kod jatend riwruog weg matatu Albert Karakacha e seche mane oyuore nyasi mar puonjo weg matatu chike mag apaya e bus park ma Kisumu. Karakacha okwayo derepe mag matatu mondo owe tiyo gi yedhe mamero ji sama giriembo, giwere gi ting'o jowuoth mokalo kwan kod ng'we aheri tete kaka moko kuom chike ma winjore mondo tigo de apaya mondo weche mag masiche odog piny. Wamor nikech riwruok marwa mar Matatu Owners Association mowuok Nairobi noloso klinik makende mar kagwa geche maonge diro ng'ato, onge mako ng'ato. Wakelo geche, itimo negi ukaguzi, ging'iyo tuoche madibedi kata kabol joint rach, tinyisi ni mondo idhi losi. Ma watimo nikech wach ajali musebet mang'eny e barabara. Kendo watemo mondo watim gimiluongo ni self regulations. Weche mag ndara waneno ka koro terowa kama rach. Wan jogo mantiere gi SACCOs and companies e Kisumu nye wase propose ni mondo weche mag driving schools kata gombaka kolure gi weche mag ndara ochak at early stages of our education mondo jowa odongi kong'eyo ber gi rach. Tukawa na hii exercise ambayo tunasaidiana pamoja kuangalia magari yetu yawe sawa, ndiposa magari yakienda barabarani yaweze kuwa katika njia safi